Ka wuok mabe wadhi nyaka e kaunti ma Nyamira kama japuonj moro ma wuok e skul sekondar madundo e kaunti ma Nyamira sani dhi nyime gi yudo thieth e osiptal moro ma ji giwegi boma ikonge ka e chich ni japuonj maduong' mar skul no nyogoye wirani nyo ochopo e skul modeko. Dickens Omenda, japuonj maduong' e skul primar ma Nyanchoka e gweng' ma Bomwagamo e kar chung' od bura ma Mugirango North iwacho ni nyomolo kuom Vincent Onyancha ma en achiel kuom jopuonje e skul no kendo goye e kinde mane en e klas gi jopuonjre. Ka giloso gi jofwambo e boma ma ikonge, tend riwruog jopuonj mar Kupet okwedo mager tim makamano ka gikwayo duol mandiko jopuonje Thurka TSC mondo kaw okang' mar chik ne japuonj maduong' no kapok jopuonj duto ma Nyamira obago ng'anyo. Jata chenro mar TSC e kaunti ma Nyamira Eric Magako oyango ni oseyudo wach kendo nonro dhi nyime. Tumechelewa kidogo kufika pale, nikaingia darasani grade ya 8 nikaanza kufundisha. All of a sudden nikasikia slap zikiniangukia. Kwenda kuangalia nikapata ni head teacher. We are shocked that in the 21st century a head teacher can assault a teacher while teaching. No one is under any circumstances is allowed to assault a teacher or any other human being. As a union, on behalf of our teachers across the county, we are demanding that the Teacher Service Commission immediately relieves that head teacher his responsibility from that school. Counties duto mapacho ka osechoko gope turi mamiyo omenda magiyudo ketie chenro makare. Ma ilore kod lipot mawuok